chik wacho niya kata mana tije mitimo kaka tenders and supplies 30% onego dhi ne mine gi joma tindo. Mano nomoro ahinya nikech ne waneno kaka wayudo opportunity mwanyalo kelo go mine malo, wanyalo kelo go jowa matindo malo, wanyalo kelo go joma nigi ng'ol malo, to bende business ne dhi timore. Maka counties nochakore nochakore. Ka pesa nochak di, gini ema koro kelo lit ne jowa mang'eny, ne jowa mosetimo ohala, ne yudhewa mosetimo ohala, ne minewa mosetimo ohala, ma ji odok. Nyocha neno, Churchill nyocha neno ka picha ng'ato wuok e Kenya ka ng'ama dichuo maduong' an African man kolonyore duk ka ywak e street ma be nyocha ochako ne pok ochule. Mage gik mwawacho ni sirikal omi counties pesa mondo kata pending bills ochul mondo jowa moolo gope, jowa manotimo geno endi mane gitimo mondo yud yweyo. Omiyo wan wawacho ni counties nyaka dhi mbele, nyaka gidhi mbele in the right way, with the right leadership. Senet ng'iyo ni pesa odhi. Sharon, ka pesa ni osedhi kokwa de ng'iyo ni to pesa ni tiyo nang'o. To kinyal ng'iyo gimoko timo ang'o? Gimoko dhi. Ero kama na inyanya kwa mgajuanga dakika 4 tok saa 4 mar okinyi. Yeno mar mun weko yo matin. Kwa waduogi paro mopogore mabindi sebedo kisumo bende jopiny bende wachang'o e kor gwenge mopogore ahinya kaluwore gi thor wach mabende wantiere godo. Kik dhi maboro. Nyakwa Ramogi. Wachaka nigi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gimi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor dhano kech nego. Alo, bera hinya ubi nade? Wadhi maber Musa, pinjari penyo mibni godono mar Senet. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Sadek otieno